dakika achiel kende to watieki. Adwoko kamano kuom kawe studio. Kendo nyiso members gani kwa luongo ng'anyo kiny gi wuog gibede out of workplace. To jopiny wacho ni join ouru weche mag ng'anyo gi. Une mwathagre ni une modwani mondo uyud better healthcare. To wadani ubed joma you can count your political leaders accountable from MCA to MP to governor to senator. Penjuni what are they doing on issues of healthcare? That's my challenge. Erokamano. Erokamano Dr. Dennis Miskellah. Thuolo matoko do odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyakoro magejwang' mane makelo wa e giko mar twako kiny ma kawuono. Sa osekalo dakika 59. Pok wachopo sa 5 kata kamano wasetieko chenro kiny ma kawuono. Eleo jowadwa duto mane okelo chenro biro ni yo makare. Jogo man kanye galeri Bob waf erokamano ahinya. Jogo mantie kanyo Rosie gi jogi duto man kanyo happy. Wamor. Chenro dhi makare. Milka kachel koda jogo duto mantiere kanyo. Bradley erokamano ahinya timo tich makare ahinya ka wan kodi kachel nyaka jo library ka ochopo kar kanyo ka obiro kawo card ne li erokamano ahinya kuom biro kawe. Anes kachel koda ji te manie kae wacho di John kod Sharon Ong'aw manano gi chenro kiny ma kawuono. Betty kane digital kar kanyo. Poch gi pak analore gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kata kwar mokeu nyaka sango waromo odiochieng' makiny e chenro mar upiny kod mbako romo oriti masane.